Mano mar ODM. Sharon, nitie teko e riwruok. There's strength in unity. To e Kenya ka king'iyo oganda mar Jokikuyu gi ng'eny mohingowa, Jolang'o ng'eny mohingowa, Joluya ng'eny mohingowa. To nikech Raila Amolo Odinga no build a strong legacy mano o unite Joluo. Inyalo paro ka nitie ng'at mo mowuok Tanzania obiro Kenya ka sani, nyalo paro ni Jaluo ema nigi namba mang'eny e Kenya ka mohingo kabila moro amora. Kaluwore ni onge siasa kata jatelo moro amora mosetiyo, obed Moi, obed Uhuru Kenyatta, obed Ruto, ma nyalo tiyo atiya gi kwe ka ok otiyo gi Jaluo. Ma ne timore nikech ne wabedo united. Koro gima ker wacho ne en gima ber kabisa monego bed ni wang'iye matut kaka oganda. Ne ka wapogore to gima ber manyalo timorenwa kisiasa onge nikech namba wa nitie joma ohingowa gi namba. To joma siasa awinjo ka ker owacho ni en gima iyako. Ochalo piny ruodh polo ma en gima joma thuondi ema kawe. Koro nyaka wabed gi thuondi. To gima Raila nowewa go, Raila nokowewa gi Linda Mwananchi, gi Linda Chama, gi Linda Tumbo. Raila nowewa ni wan onagi, wan joka od ng'at achiel. To Raila ne wacho kinde duto ne odwa en ot achiel. Wanyalo bedo ni wapogore paro. To ka koro gik sama koro ji dhi e lweny, to wariwore kaka joka ng'at achiel. Mok wapogore ne ati wawinjo ni ati Orengo noyanyo Gladys Wanga kanye, kata Gladys Wanga noyanyo Orengo kanye, ni ji ne andamana e Luoland, ne noyanyo Orengo kata ne noyanyo Wanga. Mago primitive politics mok onego bed ni wa entertain. To amor gi gima ker wacho nikech awinjo kowacho ni osegocho ne jogi mondo mi jogo oriwre. Mondo waduog ka wang'e ni ati mopogore gi ODM, odwa en ot achiel mar jokanyanam. To ka wariwore, eko ka be wadhi bedo gi bargaining power. Winjo kowacho ni we unite behind Dr. Oburu Odinga. Apa ni unity en gima ber, but gima be ayiego wadwa Jacob, ne king'iyo jogi age nosa catch up kod Oburu. Kata mana Nyong'o mowacho ni is a good leader, ma en ng'ama ahero kabisa nikech philosophical ideas mage gin joma beyo. Kata mana Orengo is a good leader manigi history mar fight ne jopiny. But king'iyo higa, onge ng'a nyalo bedo this political stage forever. A good dancer kata jamiel maber nyaka ng'e ne isemiel e stage moromo, nyaka imak lwet koro joma ni piny. Wan gi young leaders like Babu Owino, Homa Bay, wan gi Gladys Wanga, wan gi so many leaders even within ODM fraternity. Ere kaka wanyalo mako lwet jogi? Ng'ato kaka Dr. Oburu sani ka de anen, nikech is the party leader. King'iyo these founding parties like KANU, Ford Kenya, kane party leaders otho, sani king'iyo ndalo yiero ibiro yudo ka Moses Wetangula is the party leader, but ibiro yudo ka embe odhi en senate, odwa bedo senator. King'iyo KANU, KANU nodong' mar Gideon Moi. To at one point KANU was a very strong party. Koro kik wakaw path ma these other parties osekawo. Ne koro gini wadwa dong'o nikech ka party leader en osewacho ni odhi vie odwaro bedo senator. To nitie joma dhi compete gi party leader, ng'ama dwaro bedo president, in ka party leader ni kende osewacho ni en odwa bedo senator. Matiende in you are of ambitious ka party leader ok dwa bedo president. Ahinya To in- welo. To in idwa bedo Welo mar president. bura. To wang'iyo ni ati chair lady mar party be dwa bedo governor. En ok odwa bedo deputy president, ok odwa bedo president. Apane as a party, also as a community, nyaka wane ni politics is a game of strategy. Nyaka wa strategize maber, nikech ka ok wa strategize maber, mana kaka jaduong' Odunga ker Odinga. osewacho. Ne, there's one fact that is here with us forever. Ne Raila Amolo Odinga otho. To Raila kotho to tho forever. We can only build on his legacy. To legacy mar Raila was built with blood and sweat. Kanogore ne welfare mar jopiny. Ng'ata ng'ata madwa ni mondo lead community, kik o lead community ne wan be wadwa bedo praise and worship team. Ma kata gimoro timore kamoro, mano ne ok en kit Raila. To mano be ok kit Onagi. Kit Onagi en ni ka nitie gima ber, to wasiro. Ka nitie gima rach ma affect jopiny, to wakwero kendo wabedo gi msimamo motegno. To wan be wang'iyo ni to dhiang' idwa yang', to wat dhiang' miyang'o ni, wan nyaka wakaw mana it. Is there a possibility ni wanyalo pogo dhiang'ni e diere kata ma wan be wayud maini gik mabeyo beyo? Koro kik wakaw community to waket e level moro ma ne wan gima wanyalo yudo en mana ng'injo. Raila nosepuonjowa ni gini ka wabedo united. Wanyalo yudo gimoro amora mwadwaro e Kenya ka. Koro an amedo mana kwa jotendwa mana kaka jaduong' ker osekwagi ni wabed united to unity en unity mar ang'o? Wadwa bedo united mondo watim ang'o? Wabed united mondo wang'e ni to welfare mar ogandawa chal nade, cost of living ma inyo jowa gigi bedo address nang'o. An mano e unity manyalo support. Erokamano ahinya bende e dwaro mano mar dhiro riwruok mano mar oganda mano makaluo bende wajaneno kata mana ka ker mano mar oganda luo Odungi Randa bende osebedo kata mana ka limo jotelo mopogore opogore jotelo wegigo gin bende gisebedo.